Leader biro dhi e kor kweth mane kata duond bura mane kaluwore koda kwan mar jood bura manitiere e od bura mamalo? Ing'eni mano e the elephant in the room. En penj maduoko tek nikech namba achiel king'iye gi coalition, let me talk of coalition mano mar Azimio gi Kenya Kwanza. Kod mar Kenya Kwanza. Azimio nigi ji mang'eny e bunge moloyo Kenya Kwanza. Kaweyo jok manyocha oringo ka oko. Jok manyocha oringo ka o emoketo gik moko obedo matek. Abiro nyisi gimomiyo awacho ni giketo gik moko obedo matek. Ka okwan gi ka Kenya Kwanza to koro Kenya Kwanza nigi ji mathoth moloyo Azimio. To chutho kuom jokwan gi kuro nikech kane ji loso coalition, winjruok mane nitiere en ni ka in e coalition moro as a party, ok oyienwa 3 months kapok otim yiero kendo ok oyienwa 3 months kosetim yiero. Jogi oa 3 months kapok, sorry, 3 months kap, bang' yiero. Jogi oa 3 months kapok kinde tok yiero. Tok yiero within 3 months.